Basi ne johera mag Lolwe TV, akawo thuoloni mondo ago ne Nyasachwa erokamano kuom okinyi machal kama majaber moloso mondo warad kodi. Iluonga Reverend Ayub Ouko, an wuod Nyakach kamoro ni Kandaria. Yesu Kristo notimona ng'wono mar warruok gi chang kod pong' kod teko mar maler. Okinyini abiro kuom ng'wono mar Nyasaye mondo walalre kodi jahera mar Lolwe e wach ma Ruoth oseketo e chunya mondo wawuogo kodi. O, yiena mondo asom e kitabu mar Luka. Adwa nasom e kitabu mar Luka abiriyo matindo tindo 11 nyaka 16. Kitabu mar Luka abiriyo matindo tindo 11 nyaka 16. Mumb Nyasaye wacho niya, Bang' mano Yesu nodhi e dala moro miluongo ni Nain, kaachiel gi jopuonjrene kod oganda maduong'. To kane ochopo e dhoranga dalano, noromo gi ji moting'o ng'at motho, ma gidhi iko. Ng'at mothono ne wuowi ma miderma, ma wuod dhako ma chi liel. Noyudo ka jodalano mang'eny jodhi kod min mare kar iko. Kane Ruoth Yesu oneno dhakono, nokeche mowachone niya, Wek ywak. We ywak. Eka nosudo machiegni momulo thigo mane oting'o wuowi mothono, mi joma ne oting'e ochung'. Nowacho niya, Wuowi, awachoni ni a malo. Mi ng'atno noa malo mochako wuoyo, kendo Yesu nomiye min mare. Ji duto mane ni kanyo nodoko maluor ahinya, kendo ne gimiyo Nyasaye duong' ka giwacho ni janabi maduong' osewuok kuomwa, kendo ni Nyasaye osebiro mondo ores joge. Walam Nyasaye. Wuoro maler manyaka chieng', iluongi Alfa in Omega. Apuoyi awali, amiyo nyingi duong' simba. Erokamano kod okinyi itimo Nyasaye mondo waradi gi jowete e yor yamo. Ilos winjo Nyasaye ne jogi mosebedo piny mondo owinj kuomi. Wachni Nyasaye okel kuom fwenyruok, imiwa winjo matut mondo wachni Nyasaye okony chunywa. Erokamano Nyasaye ne ng'ato kod ng'ato mosekawo thuolone. Roho mari maler mondo ogo kodwa kambi ka fwenyonwa weche mondik apanda. Duong' kod pak oduogni Nyasaye maratego nikech jaadiera e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O basi agone Nyasachwa erokamano nyadichiel kendo. Kaka awacho mokwongo, iluonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach Kandaria. O Nyasaye gi ng'wono ne otima mondo abed tung' okinyi. Mondo awuo kodi, jahera mar Lolwe, in miseyudo thuolo mondo iwinj wach ma Ruoth loro gokinyi. O alemo gi kanisa mar St. Mesha Fellowship Church e piny Nairobi kamoro ni Kibra. Kanyo ma wantie kendo waneno ng'wono ma Nyasaye timo. O, okinyi Ruoth oketo wach moro e chunya manok ma adwa nawuoye kodi. Muma wacho ni chieng' moro Yesu Kristo kane wuotho to po kodonjo e dala moro miluongo Nain. To sama notundo e ranga dalano, wach mokwongo mane oradogo en wach mar kuyo machalo ni notieko geno mar dala. Mowacho ni norado gi ji koting'o jal midhi iki. Ka Yesu wuotho odhi e dala moro miluongo ni Nain. To kane ochopo e dhoranga dalano, noromo gi jomoting'o ng'at motho. Mano e wach ma Yesu oradogo kodonjo e dala mar Nain. Wach moradogo orado gi chandruok, gi pek, gi kuyo. E dho rangano sama nonyono, to rado gi ji moting'o ng'at motho. Oting'o ng'at motho. En wach ma ok oyot. Odonjo e rangach oyudo jal moting' motho. Wach makelo bwok gi luoro. To mowacho ni sama ne giting'o ng'at motho ka gidhi iko, ng'at mothono ne wuoyi ma miderma. Nyiso nang'o? Oonge nyamin oonge owadgi en wuo achiel kama iluo nogo ngero ni achiel ka tong wang' gari Yesu odonjo Nain sama odonjo Nain to rado gi chwo moting'o ng'at motho mochomgo kar ik sane orumo geno mar dalano orumo kech ne en wuo achiel kama nyamin onge owadgi onge Mano e wach ma adwa nawuoye manok. Gimiluongo ni geno. Kech nyadi mang'eny, oh, joluo nogo ngero moro ni wuoyi siro. Kendo dala machalo monyuole jowuoyi, ochalo dala ma geno duong'e. Kech uh, wuoyi siro masiro kech, to osiro ajara, to osiro achaya. Kendo samoro nyalo kelo geno e dala ma yando cha. Mane ka jowuote dalano bo ochako ting'o wigi, moko tiyo, moko be ineno ka somo dhi mbele gi somo, chalo ni geno duogo. To ka Yesu odonjo e dala miluongo Nain, to wach moradogo en ni orado gi geno koting' ochomgo kar ik mar dalano. Muma wacho ni dhako ma jachien ochamo nyathine ok odiechieng'no ema noting'e kijanano kochomgo kar ik. Yande oseik kanyo mokwongo kech Muma wacho ni dhakono be ne chi liel, nyiso ni chwore ema ne gino okwongo chamo. Ren gi tho mane ong'iyo noseloso program mar tieko dalano a to chamo jona joma chuo. Ne en chi liel ma chuore be nosedonje maram. Mak mana ni mar chuore Yesu no, no, no ok obiro. To Yesu biro ka dichuo mowuoyi achiel ma miderma ma wuon nowe gi min. Odong' nyathi achiel kama geno mar dala be jachien omako ato nego. Anyuola no kata jogweng'no to ne neno moko samoro ne go siboi kech kaka lawruok mag anyuola chal. Ni geno chalo norumo kech wuon ne osetho to nyathine oluwe. Dhako ni odong' kodiedo e dala kama. Ochi liel nyathi be onge. Chwore be osetho. Taluoro wach ma wan e nyime gokinyi. Kech samoro awuoyo kodi to wach muwuoyeni samoro osetimoreni. Thuol osekayi mar wach miwuoyo okinyi. To wan gi ji ma mond liete sani ato chwore notho, nyithindo mane owego be samoro noluwo wuon. Ochalo Naomi. To wawuo kodi ni gimoro amora nyalo timore mondo nying Nyasaye oyud duong'. Ich mowacho ni sama Yesu odonjo Nain to rado gi jomoting'o maiti jal motho mochomgo kar ik neno oserumo. To dhakoni geno norumo kuome kech chwore nyose iko wuoyi achiel ma be ne chalo geno ne ma ka noneno to geno duogo matin ni kata wuoru notho to noweya gi nyathi mowuoyi kiny ne mi dala ni bed dala. A to jachien be wang'e tek. Chako dhi omamako wuoyi achiel maonge nyamin kata owadgi moro ema onindogo e maram. To sano be ema Yesu odonje. Muma wacho niya, Kane ochopo e dharanga dalano, noromo gi ji moting'o ng'at motho ma gidhi iko. Ng'at mothono ne wuowi ma miderma, ma wuod dhako ma chi liel. Noyudo ka jodalano mang'eny jodhi kod min mare kar iko. Kane Ruoth Yesu oneno dhakono, nokeche mowachone niya, we ywak. Kata kawuono Yesu nyalo kecho ng'ato ma chunye lit, ma chunye owito geno, ma chunye nigi kionko. Yesu nyalo keche sani gokinyi. Kech ondike jo-Hibrania ni en nyoro achiel tinende ma nyaka chieng'. Piny nyalo wilo ker, Kendo mon nyalo wilo chwo, chwo be nyalo wilo mon. To Nyasaye miwuoyo kuome en achiel nyoro tinende ma nyaka chieng', en pok owile. Kaka notiyo e kinde Muma, e kaka Nyasaye notiyo nyaka kawuono. Koro yie manyalo regore kech chandruok kod thagruok misekale nyalo rego yie. Kata ibed jalweny mathuon, to wan gi chandruok ma ng'ato nyalo kale mareg yiene. Abiro gokinyi mondo anyisi ni wan gi Yesu jateko, jal mane onyono ranga dala Nain. Kata rangayi kanyo Yesu nyalo nyono kawuono kuom yie. Nikech wan gi weche machalo tho. Gin weche magalagala matimore kata rangayi kanyo. Samoro dalo moko kama ichom onge gi nyithindo. Jaduong' isetemo. Nyithindo obaro koni to in ichomo koni. Onge gima ber mawuok e rangano. To wan gi Yesu jateko jal makonyono rangach. Kata noyudo ka jochiende omako dala ochomogo kar iko. Kata oyudo ka rano omako nyithindo te ochomogo Isiol. Kata oyudo ka dala kong'o omako matek, ji oran te, ji chal. Odhiambo ji olo kiyudo joma go onge to gin jowuoth dala achiel. Kata oyudo ka dala okwamo gi wagokni omako nji, kanyang' momako dhiang' madhi tedo onge minyuomo be onge, ji chalre. Yesu odonjo na in to rado gi jomoting'o maiti. Ang'o mineno okinyi kama? Kech Yesu biro nyono kama intieno. Jalimbe ma jadonjo biro yuoro. Wach mane oradogo en jal motho. Omachi liel modong' kende nyamasi. Samoro kama intie chunyi wuoyo. Ichalo chi liel to churi to ngima. Gimomiyo ichalo chi liel, dichuo lal weyi. Samoro dhi kapango. Oweyi gi nyithinde pacho. Samoro to ne udhi adhiya kode kapango. To nikech rangach otwere gala gala. Sama owuoyo ni oyudo mama machielo, in ojwang'i oweyi. Samoro iluoko ne mon weteni koka ichiem. Kaka itimri otami. Geno chalo molal. Kendo chunyi osewuoyo dhako. Kata ni mondo koro irusum mar oyieyo mondo imadhi ke chandruok gi thagruok oli. Samoro noriembi midong' kamano nyamasi, chunyi ywak. Dhako ma kata ka tedo to pi wang'e chwer e dakuon nikech sida gi chandruok mikale. Abiro mondo akoni gokinyi ni pok odeko, Nyasaye nitie. Yesu odonjo e ranga dala Nain to rado gi tho. Kata kawuono chandruok mikaleno Yesu nyalo donjo kirwako yie. To wang' ochomo chi liel, oyudo ka anyuonde oseluore ma oe oe ochom kode kar iko. Geno to ok ginyal duogone, gi oe aoya. Ondike Muma ni gima lit ne ng'ato chunye wuon ng'atno ema ong'eyo. Gima lit ne ng'ato chunye wuon ema ong'eyo. Kata gimikale sani gokinyi, ji mang'eny nyalo advise to in mi decide gima idwa timo. Ji nyalo wuoyo kodi, ji nyalo temo puonji. To in ema ing'eyo lit miwinjo e chunyi. Kata ka nyithindo ran kuomi, nikech wan gi rangeye mabe chalo ranga Nain mane chamo ji. Osechamo jowuoyi mariek ma kidonjo e mierego tiyudo koket pichni mag jo university. Weg pichni go to nie maram. Ne gisomo to jochiende nodagi ni gik ma gisomo ok gibi timo. Githo ka sa podi. Kaka ne gigraduate no bang' higa kaluwo ja, ja, ja university otho. Pichni modong' e korot jogo to onge. Wan gi miere machalo na in kawuono. Ma jowuoyi maran gi nyasore gi kong'o. Wan gi rangeye okinyni machalo na in. Jaduong' mar dala ma gino omako. Ineno ka gino ronde. Pache lal. Wan gi rangeye machalo ranga Nain. Miyudo ka ji orond te. En dala nek, dala jiemo. En dala ma juoga nowuoye ataro. Odong' kong'ichno kama nochung'. Wasigo dagi ni ber onge rangano. Sama Yesu nodonjo e ranga Nain, oyudo ka en rangach ma jachien tho nochayo. Odonjo to oywa joma chwo, ema orwake maram. Owe mon kanyo. Samoro rangayi chal gi ranga Nain. Wawuo kodi okinyi. Sama Yesu nodonjo e dala Nain, to rado gi chi liel ma chwore ne otho, wuode be otho. Dhako ma chunye lit, dhako modong' nyamasi kama ochom onge. Wach mamora en achiel. Sama Yesu o oneno dhakono, Muma wacho ni nokeche. Ato nyise ni we ywak. Kata okinyi ni Yesu nyalo chungo ywak. Miseywak aming'a dhako. Kata okinyi ni Yesu nyalo chundo chandruok miwinjo kisekale mapek. Kata okinyi ni kijana, Yesu nyalo mako badi makweri ni we ywak. Iseywak ahinya. Iseywak ahinya jaduong'. Kata gigi pango to ok dhini maber. Geno lal. Dhako cha geno ne nolal. Kamano nyalo chomo ne onge. To ka ng'ato orado gi Yesu, to ok weye kaka nyochal. Kata mana in kawuono, Yesu nitie dwari. Misigo miwinjo ka pek, mosetami ting'o kendi. Isetemo gi jolamo tamore. Isetemo nyaka juokni. Ajuoga chamo pesani. Chandruok to we iduogo go. Isetemo nyaka gi jong'ad rieko. Gino tamore thiano. Kata obed chuny ndulume mochomo rangach tir. Yesu e odonjo gokinyi. Penjo nang'o midwaro? Kata chunyi lit. Ikendo to mon dhi. Ineno mondo ideri kijana. Kata chunyi lit. Imadho kong'o. Ok ni imadho nikech ihero. Imadho mondo igol go stress. Nikech dhako weyi gi nyithindo. Wawuo kodi gokinyi ni. Yesu nitie, Yesu ngima. Sama nonyono na in, to rado gi chi liel moting' nyathine thigo. Duong' odog ne Yesu jateko. Muma wacho niya, sama norado gi dichuono, wang' owacho wach mo manok, ato Yesu omulo thigo. Sama okwero min mare ni we ywak, chunye nokecho dhako cha. Oneno kaka dhako nodong', oneno kaka geno onge, oneno kaka dala odong' konyochni. Wach momiyo Yesu noa malo gi kech, wacho ne dhako cha ni we ywak, kata mana in okinyine sebiro mondo awuo kodi. Seywak aming'a dichuo, nyako iseywak aming'a, dichuo iseywak aming'a, jaduong' iseywak aming'a. Yesu biro gokinyi, jalimbe ma jadonjo, jal manyalo ywe pi wang'i, jal manyalo o chunyi, jal manyalo duogo mor e wang'i, jal manyalo duogo ni geno. Luongo Yesu ja Nazareth. Muma wacho niya, sama nodonjo e piny Nain, oyudo dichuo wuoyi achiel kama me miderma koting'e thigo ochomgo kar ik kata geno ni ochomo kar ik gik ma nyigeno lal ni te. Yesu obiro mondo onyisi ni we ywak, we ywak dichuo, we ywak dhako, we ywak kijana matin, we ywak nyako. Kata idwaro mana odi. To wasigo loroni matek. Chalo ni kenyni no. Onge kama ochomo. Iwinjo dhako kata in e keny ma wasigo osemako. Ochomogo kar ik. Yesu obiro gokinyi. We ywak. Mano e wach mane Yesu onyiso dhako cha. Ka chunye nokeche. Marino mane manyalo tamo Yesu? Kata obed chuny kisuni. Minyuol to nyithindo tho. Kech ogir dala, ogir jiemo. Ogir remo, ogir chien. En gir oyare mano gir modhno. Yesu nyalo chungo kansa kawuono. Yesu ka tho nowinje mowacho ni nomulo thigo mane oyudo ka ji oting'o mar dichwo ma miderma kochom kode kar ik. Ondike Muma mar Isaya ni Nyasachwa bade ok chiek manyalo tame resowa. Kata kama intieno, Nyasaye nyalo rieni bade mamuli. Yesu norie bade ato mulo thigo ma joma ne ting'o thigo noketo piny. Giwinjo teko gi loch ma tho winjo. Kata geno ni osetho, bed ane gi yie manok. Yesu dwari e bade mondo otud kama intieno. Yesu dwari e bade e dalani kanyo. Yesu dwari e bade kata obed tuo. Yesu dwari e bade kata obed juok mar ojijo malang'o kata en chugi momako ji te kata obed chuny masihoho to Yesu ja Nazareth norie bade thigo. Kata kawuono awinjo kodhi rie bade ne ng'ato, jal mageno noserumo. Kata tich mimanyo to ok iyudi. Jok mane isomogo oseyudo tich te. In samoro idong' kigo orak. Samoro idong' ne ji e gweng' mama. Nyithindo to nipuonjo king'e ni biro dhi maber. Mak mana ni jachien odagi. Ni nyithindi be ok yud tich. Kata nyigi kuma gidhi gitede. Wasigo dagi ni gin ema ok nyuomgi. Gin iluongo gi aluonga gi budho oche moko. Mano e gima wasigo yie mondo gitim. Kaka ithagori e dalani kanyo, nyigi be thagore kuma gitede. Ng'ama konyo wadgi onge. To okinyi ni Yesu oseora. Yesu mane odonjo dalana in, mane orado gi jal mochomgo kar ik. Kata marino, Yesu nyalo timoni ng'wono gokinyi. Kata oketi gi chuny mar lur ok inyal nyuol. Samoro itemo mondo imak ich to jochiende golo. Yesu ora mondo akoni ne we ywak dhako. Kawuono Yesu nyalo rie bade nyaka e wach mineno ni tekno. Ere wach mineno ni tek ok nyalre. Onge gima nosetemego motame. Kata okinyi ni ka ng'ato nyalo rwako yie, nyako kata odi ema idwaro to jowasigu odagi. Kawuono Yesu nyalo rieni bade. Kata iyanyi nodhi oduogo. Yesu kawuono nyalo rieni bade. Kata iyanyi ni jatuo, migoli moyo tidwoko. Onge gima tek manyalo tamo jawar. Yesu norie bade thigo. Ma jal manotho nochung', nowinje kowuoyo. Kata mari no, ma gino noselaleno. Yesu nyalo duogo ni geno kawuono. Mine ka gik ma ok nyalre. Koro chako nyalore kuom Yesu. Mine ka gik manya tek manya olor. Chako yawore mos mos. Kech Yesu odonjo. Ka Yesu odonjo kamoro, gine ma weyi. Sama nodonjo e Bethania korgi Lazaro, tho ema nodar Lazaro odong' ka ngima. Kata marino gokinyi sani, ok ang'eyo wach ma ineno ka pek. Ok ang'eyo gima ma ikwe. Ok ang'eyo gima ineno ni pek no. Mano e gima Yesu dwaro gokinyi. Onge gima tek manyalo tamo jawar. Sama nodonjo e piny Nain, wuoyi ma miderma nodok e ngima kendo. Here wach mineno ni tek adwa nalam kodi. Kata obed lweny moriyo, kata thoe manego ji e dala, kata idwa dhi gedo kijana to tamore, kata idwa dhi nyombo, sama ipango to jachien biro gi wach machielo. Samoro kelo tho, samoro kelo tuo. Otamore gino kelo lweny e ot. Kata nyathi midwaro wasigo dagi. Yesu dwari e bade gokinyini. Sama norie bade momulo thigo, noduogo geno mar dalano. Dichuo ne mano a malo. Wan gi teko gi nyalo ma tho winjo gokinyi. Wan gi teko gi nyalo manyalo chungo tho mar rangach. Wan gi teko gi nyalo manyalo chungo nyaka nyiego momako dala te. Wan gi teko gi nyalo mane Yesu oriego bade. Yesu no en achiel tinde ma nyaka chieng', en pok olokore. Kata ji lokore, Yesu ngima, en achiel pok olokore. Marino mane mineno ni tek e nyim Yesu jabura, e nyim ono jateko mar Kalvari, en kende momiye loch gi teko, en ema nowale simba nogo, en kende ma jochiende oluore, en mane odonjo e piny Gerasi, jochiende ma Gerasi nowe dichwo cha. Kata marino nyalore, kata oloki neko, kata iwinjo ka wiyi wilore, bed gi yie ni geno nitie. Ka ng'ato orwako Yesu, ka ng'ato orwako Yesu gokinyini, adwa nalam kodi Ruoth, adwa nalam kodi Nyasachwa, adwa nalam kodi wuon geno, adwa nalam kodi jaduog geno. Noduogo geno ne Maria gi Maritha ka owadgi Lazaro otho. Sama nodonjo korgi Lazaro, geno ema noduogo. Kata sani gokinyi, awinjo ka Yesu onego lim rangayi, awinjo ka Yesu onego lim odino, awinjo ka Yesu onego lim keny ma intieno, awinjo ka Yesu onego lim tijino, awinjo ka Yesu onego limi kama intieno. Bed abeda gi yie sani mondo walam kodi Ruoth. Kinyalo ting'o badi malo, kinyalo go chongi piny, kata kinyalo mako TV, rwak yie walam Nyasaye marambi. Erokamano Nyasach alama, simba kayo ranga maler mar Israel, mumbi lero Nyasaye. Yesu kodonjo na in, rado gi dichuo ma miderma, moting'e thigo chomgo kar ik. Yesu nokecho min mare, kata okinyi ni jateko, keche dhako makale chandruokni, kata okinyi ni jateko, keche jal matuo makale masira matek. Nyasaye kata maneno tho, kata mageno ne osumo gokinyi, ane dhako ni malo diteko, ane dichuo ni malo ruabi, ane jaduong' ni malo nyadichiel kendo imiye geno Nyasachwa, kata mayalo kes jateko, ane malo nikech in e ruodh kwe, iluongi jabura ma ono Yesu, okinyi ni asewali jateko, Iane malo gi bat morie, imul ng'ato kod ng'ato sani, kiduogo geno Nyasaye kuome. Awali nikech Nyasaye mar adiera, in achiel nyoro tinene manyaka chieng', pok oloki be pok owili. Erokamano Nyasaye kod okinyi, alamo Nyasaye ne wasumbi duto te mayali Nyasaye e Lolwe TV ka joyalo duto te aseketo e lweti, aketo nyaka Lolwe TV e lweti sani. Iting' Lolwe TV malo Nyarombo, duong' odogni manyaka chieng' kuom seko chango jotuo. Duong' odog ni Nyasaye kuom seko duogo geno joma genogi olal. Duong' odog ni Nyasaye nikech isetimo gik ma ok nyalre. Yie en bedo gadiera ni gima onge nitie. Iseduogo geno Nyasaye wengegi, iseduogo geno e mieregi, iseduogo geno nyaka kenygi. Duong' odog ni masiko e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O, an mana wuoyo kodu, iluonga Reverend Taibu Ouko. Awuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. Nyasaye gi ng'wono ne otima tum mondo awuo kodu gokinyi e weche mag Muma. Ah, ka ng'ato dwa biro kama wantie, wan e piny Nairobi ka, kamoro ni Kibra. Ikawo gari namba 8 Railways keli, kidwa biro kama wantie, kama wachokore, kata ka in Kencom kaw gari namba 32. King'iyo piny kanyo ineno nembni ga ariyo, Safaricom gi Airtel. Inyalo go nembni gago ka ok inyal tundo kama nitie mondo walam kodi Ruoth. Ondiki ni onge gimoro amora ma ok nyalre kuom dhano nyalore kuom Nyasaye. Kisomo Luka 18 matindo 27. Kata mari no nyalore anyala. Nyasaye mondo ogwedhwa duto te. Nyasaye mondo opar osiepna George Lawi e piny Ahero kod Daktari Ellen. Nyasaye mondo ogwedh Kamwanda Medical Center oting'u malo. Nyasaye mondo opar jowete duto te. Nyasaye mondo opar kanisni duto te. Opar Archbishop marwa Ernest Ogina Moto Okuto kane headquarter Kisumu Polyview kod Senior Bishop Johnson Ogada, Bishop Charles Okode kod Bishop Henry Okinda. Nyasaye mondo oting'u malo te gi kanisni duto te vicars mantie. Nyasaye mondo opar kanisa ma Nyakach Bungu, kama Canon Sedekia Kasuku nitie. Oting'i malo Canon, kod jobungu duto te, Bungu Dinari, Alara, Pundo, kod kanisni mantie nyaka Miriu. Nyasachwa mondo oting'u malo, warad chieng' wuok tich mabiro saa 12 nyaka 12:30. Shalom, shalom, shalom. Achiwo.